Onyako maiti sungo. Ngato gombo nyako maiti sungo no ngato gombo. Nyako maiti sungo no. Ngato gombo nyako maiti sungo no ngato gombo. Kata chode maiti sungo. Ngato gombo nyako maiti sungo no ngato gombo. Bas kawuono koro mawaromo. Warado bangi gidi moko. Koro ngini wara mairado wa mokwongo 2022. Wan kaka MCs koro wabede bura. Ma koro bura moro matin bura moro maraput. Wegi kuongi ngeni japesa mo host wa iluongo ni MC Wakanda nyathege Vanessa. Wan bita korgi. Osiepa miso twango. Koro kwadwa ni wuoyo kapok otimo introduction. An ka chako gi nyenga. An ma wakwonga fulra. Nikech an ma onge pesa yuka. Koro wawach mara tatieki. Ani luonga ni MC Omari Nazi da Kongo de nege chake kore kubni ariyo to pore chwako strong tea. Omari chieno jamana mbele, chieno mineno mbele. Mbele mi hodo. Mbele mi yoko. Ichakuro nduru mara chane miya microphone. Bas mana kusewinje mani luongo ni MC Omari Nazi. Kaito bende an momiya microphone ni iluonga no tamo wang' mogo sumgi koko temo inga mpango wa Kando Decoder koki chudo ong'ani channel step midong mana gi KBC maene jaodi no pila wona mbokan an ng'ama nigi dala ne an gi dhako ni miluongo ni Decoder mpango wa Kando Decoder an ng'ama nigi dala ne an gi dhako gi nyithindo ang'wen an wuon Carlos Fidel Roda kod Anastasia mago nyithindi Anastasia ne chalni no bigo Imago nyithindo koro ariyo biro godo ng'akonyo mari ariyo mago kare en kaka ni wacho bas koro won pacho MC Wakanda nyathige Vanessa churde malende osiepo Omari Nazi osiepo tamon mogo ure kan osiepo Prince wantie kama no osiepo Prince osiepo gina koko wandala ka live from beta show mawan beta pacho mokumi paro no mina no pachidio no ke mwanti wanindo mane room mar sitting over chilling gimia beach to one dia day koro wan pacho and we are here live Omari Nazi muneno nie ere kano Iraq to bokwalandi nega ka wange slow kiki wachi otamwang mogo makoro neno ni room mana no fachel gimia dek no koni no ninde first class special room manie indege makoko wuok sani kata ite podung ndege nyaka sani koro ito tamwang mogo podung ndege aya koro ntie weche moko mapitana sani wabede bura matindo kaka ng'ate bura ni kaka wakwayo nego bed kama we want to come up with the things that is going to help us with the family 2022 of the husband and wife in the family department of giningena na ro wacho mato dhiuru aya kapo kwa kendo dichuo moro kapo gi kendo 2022 ni magi nyiri monego bed ni manyo Number 1 nyako mokwongo nyako bed nyako mohero jawar Yesu Kristo nyaki bed ni ing'eyo jawar owari koro kaka wuoyo ni koponi ididak mana ni etika wuono Omari gocho kanye ngane gocho kanye manya Yesu wache ni kawuono chokruok dhi kure nyoluoro dhi kure amano twakawi amano wakawi Number 2 nyako mikendo 2022 ni Wakanda nyako bed nyako maja ODM okija ODM gidhogi register iwinjo registration mondo mangeni ja ODM mari bedo mar orange opete bedo mar orange brahmin wako bedo mar orange sikadi orange bilaosi orange chokmano tilue kandho ma orange okidhie ba fanta orange be mar ok ni ngamudundi gi makali be koponi ati wuoyo gocho ni ati akauni anga e chiro kone ni kauna orange kauna pizza number 8 nyaki bed nyako mapako ko galo ne kopogore gi la orange mwawacho no jacket bedo blue jacket bedo green jacket bedo green bangli mane lweti bedo green bangli bedo green sitadi bedo green koponi ngama dwa kogudu koro green moko tinde wuotho to dere ge tol muderu godo cha bedo green woche pokno wuoye woche koro bedo green mar go woche bro bedo green man gi badge mar gore ombongni anya kindi gimore toki bende iwinjo gik moko ma jogor ndiko kaka Omari kaka moko mag anaja luoti jatekta
Wek gomba chura neni. We gomba chura neni. An mi nena ne nyandhi wato kalandi. An nyandhi wato kalandi. An nyar go mari nash to poka wacho lu. Moro bere ya. Ano kal jaluok sechi. Jaluok sechi. Jaluok kwa kongo. Jaluok sechi to kiyuro kako kwa kongo. But mano kwa bidonjo le. Indi kande kwa bidonjo le. Osigo ne. Kongi mano ngichi gi bano. Ometu jwa donjo. Nyiri moko sigo mana ne ya. Ni yao. Ya to ko email koda no. Okay, yao na wiya. Yao na wiya yao. Okay, nyal miel lo. Winji sai ni ya wiye ni. To chuote otematema ya wiye from ringi tinya kasa kwa bondo. Wiye podolo ralo. Wiye podolo ralo. To osa yao ne wiye ndi. Aya mara ngwen. Nyakibi kod gunde di. Adek maro duma. Mwacha kogo. Kod siling elufabi. Elweti. Kata ote chiwo deposit. Okidangi bibie kamano ni wachaka chaka kamano. Koro mane kaka koro sani ngoda deal. Kamari dore ongi. Mano nyiso ni kopo ni nyako mapoko nyuom nyaka be ni ingi puothi moro mibiro yudo nwa gorogoro dek. Gundi adek, sorry. Gundi adek. Gorogoro adek inya chamo dechiel. Be onyadhi to nyiew mi adek. Wadwa gundi adek load. Madongo. Manyalo pushwa kata 6 months. 6 months. To 5,000 obwanyiew kwa lot. Poko matindo to. Koro sani okidhini dhi adhiya kama ni dhigi lweti nono. Magi condition, magi kaka sani wade. Kuonya rito chikego. Mano. Ok kinya rito chikego. Mago chike manyaka rito. Makopo ni se fulfill. Koro manyo. Mano chalo gi chike mag dak e Kenya. Nyaka ibed gi certificate mar chanjo mar corona. Ochuno. Kokidak e Kenya. Ochuno. Nyaka rit chikego koka chobro nyuomi 2022. Koro watanga inya. Wakoni gini ya. Ma chikego. Achiel. Wakoni maber ni luor Nyasaye. Chak lemo kawuono. Kapoko nyuomi lugik mwawacho nigi. Chak luor Nyasaye. Namba 2. Bareyo. Bedja ODM. Register. Jo ODM gi dhok. Ni kao kalenda mar baba ikete korot. Kalenda mar baba chakre kawuono kete korot. Iloso ne album ma serious tikane isandu. In your heart. Ikungane picha Raila. Baba Raila Kudinga. Ochuno. Makoka mano to chwe woini. Mara dek. Nyakibedi jakoga. Mipako be. Jakogala mipako. Mabe kidhi filbe. Mabe kidhi gorbe. Nyakigo bul mabe nyaka waneni. Nyaka neni. Nikech wambe mwamako kameras wanyaka biyuri. Nyakibedi jakogala makata churi godi siko ni goyaga koganda ni tokawe. Goyaga kogalo kawe. Koganda ni tokawe. Koganda ni ago mabo. Koganda ni tokawe. Manu wakawe. Ndalo manu wapako kogalo Kisumo ni onge. Ino ago ya koganda ni tokawe. Manu eka koro nyaka nyuomi. Chuo moda nyuomi uto gini mage. Wan mweno wakagi. Wane ma wantie. Wan. Sani koro wadong mane jomo kangwen. To ngata chiel. To se lokoreja neko onge ka. En podwa diti ochange. Kore kwa duo. Koka wabro kele form. Nwase kono gini. Gise pako Nyasaye. Gibet jara ila gipak God. Man siling alufabich. Wan gi dark strategies mag dak. Onge ka Kenya adalau. Kose pidhi mibedo ngaduong. Kiduogi miyo ngaduong wadwa den mondo pidhi. No. Ichako pidhori kendi. Kore kwa neno ka invest konyi gi dala midake. Konyi gi dala idhi e choma gwengwa. Iwuothe lopwa. Nyaka sona madala wakai. Tokichul. Wachako dak kanyakla. Aloso ni ot. Ayie maketi ya odno. Yimbe chak tedna. Gigi mitedo no be mari. And gigi mitede to mara. Lakini gimi biro tede for the first 5 months. Mari. Yo 5 months. Gicha nusi ga 6. Nusi ga 6. Koro from kanyo ko wabro. Wan kore wakcha kwa responsibility. From kanyo. Mabe ka witek. To kwane. Bas manaka kungega pile. Ndiko poni wase wuoyo kama. Teni ngoko che subscribe. You subscribe Omari MC Omari Nash. You watch. You subscribe MC Wakanda. Ondeka ni MC Wakanda online TV. You subscribe Omari Nash. You subscribe Wakanda online TV. Wakanda online TV. Mitpada tari. To tamo wang mogo. Ama ilunga no tamo. Mana nying matiyo gine YouTube. Otamo wang mogo. Otamo wang mogo. Wange subscribers mawanuko koke med.
kok medo bende nyasaye nini. Kok imedo ting'ama nyako kar imbe okine list. List List no chako bai kendo. To be kata kosenyuomi timbe ni wang'e fele ka wadhi golo iri. kake kwa chwo kongo malich. Kaki kwa fair. Kaki sayo ga bon samondo yini donje stage go pecha ke jawango. Kaki sayo ga bon samondo no yini ya. Bon sama lich. Bon sanegi 98% percentage of the code. Ise choma lich medito ni nono hachibisho. Girude kado bwana na uoka bwana. Wagirude kado. Oma wakanda bwana kigolo nyingi nyirika bwana. Nyaka wagolgi. Bwana kikugol bwana we wangari gini. Onyako maindi sungo. Ngato gombo nyako maindi sungo no ngato gombo. Nyako maindi sungo no. Ngato gombo nyako maindi sungo no ngato gombo. Kata jachode maindi sungo. Ngato gombo nyako maindi sungo no.